Ago erokamano ni Nyasaye kendo okinyi machielo mar Jumapili ma Nyasaye ochako timo ng'wono mondo achak ayudra e TV mar Lolwe ka kachak atudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV kendo mondo wachak wasom wach Nyasaye to wapuonjre kodi bang'e walam Nyasaye kapok watieko. Mano emomiyo okinyi ni agone Nyasaye erokamano kuom thuolo momiya kendo mondo achak ayudra e TV mar Lolwe ka. Arwaki e odi kanyo ka intie gokinyi sani mondo ikaw ane thuolo mari ibed ane piny mondo mi wasom kodi wach madwa somo gokinyi ni kendo wapuonjre kodi wach madwa ni mondo wapuonjre sani. Bang'e walam kodi Nyasaye mondo Nyasaye moketa e studio ka Wachne momiya mondo otim gimoro e ngimani gokinyi sani. Ang'eyo ni isewinjo wach Nyasaye kata kuom jotich Nyasaye moseyalo kotelo mbele na ka, kendo isegwedhori mang'eny. Nikech ndiko wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kendo an be Nyasaye omiya thuolo mondo achak abi asom kuom wachne kaka ja ojamiya thuolo chieng' Jumapili. Mano emomiyo adwa ni ikaw Mumbi e lweti nikech adwa nasom kodi wach mondiki mondo bang'e apuonj wach mawinjo ka Nyasaye miya tas walam kodi Nyasaye. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego, awuok e piny Murmalanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka kendo en Jumapili maber ma Nyasaye oloso. Ah, adwa ni mondo asom kodi e Muma mar Hosea kawuono kod okinyini. Adhi somo kodi e Muma mar Hosea, Hosea chapter number 5, Hosea abich, wabiro some kwan matindo tindo 15. Kanyo ema nitie wach madwa puonjo gokinyi sani, ma dwaro ni in be ka in e odi kanyo, tikaw Muma isom koda asto ichik iti kuom wachno kaka Nyasaye dwa miyo mondo awuo kuom wachno. Bang'e ang' wanalam Nyasaye kuom wach manadi mibe in go e odi kanyo. Koro wasomo e Muma mar Hosea abich kwan matindo 15. Muma wacho kama, Anadhi mi nadog kara nyaka giyie timgi mamono kendo dwaro wang'a. Ginidwara gi chunygi ka gineno masira. Agone Nyasach polo kod piny erokamano momiya thuolo mondo asom wach masesomo sani. Thor wach madwa wuoye en gimomiyo Nyasaye nyalo ling' kok dwok ng'ato kata ok winj lam ng'ato. Kata gimomiyo Nyasaye nyalo ling' kata ng'ato ywakne to ok onyal dwoko. Koro mano e wach mabiro wuoye gokinyi sani to adwa ni mondo Nyasaye omi winjo maber. Nikech wachni kiwinjo tiende to ang' nidog ir Nyasaye kawuononi to bang'e Nyasaye ma ka ng'ato odok ire to otimo maber, biro timoni maber. Muma wacho kendo anwoyo, Anadhi mi anadog kara nyaka giyie timgi mamono kendo dwaro wang'a. Ginidwara gi chunygi ka gineno masira. O, mano dwond Nyasaye ka Nyasaye wuoyo. Owacho ni anadog mi nabed kara kendo naling' nyaka giniyie timgi mamono kendo ginidwar wang'a ka gineno masira. Okinyi ma kawuono, uh, adwa napuonj wach momiyo seche moko wan gi ji mang'eny mose blame Nyasaye. Nalamo Nyasaye to ok ane ka Nyasaye timona, ok ane ka Nyasaye dwoka. Moko be osewacho ni lamo onge kod tiende. Wan gi joma ose kata yudo warruok mowuotho gi wach Nyasaye to achien gidok ma giwerego. Ne giwacho ni kata gima ber ma gineno e warruok onge. Moko be osedhi nyaka e level mar chopo e bedo jotich Nyasaye. To wuoth gi gik ma giromogo e wuoth osenego chunygi ma giweyo wach Nyasaye ma gidok e timbe piny. Ok ochakre kuomwa kendwa kata e kinde machien, Muma wacho ni nitie oganda Nyasaye mane olokre moweyo Nyasachgi. Nikech e wuoth en safari, to safari Inya romo gi koth, inya romo gi got, inya romo gi gik mopogore opogore e wuoth. Kendo wuoth onge wuoth madhi smoothly. Kamoro amora inya wuotho, seche moko ichop kuonde motimo bunge ma lee mineno ka ni igi lee makwiny. Kuonde moko iwuoth kama kichope tiyudo ka en bugni motimo buche buche ma be kok itang' to nya luti ma hinyi. Wuoth oting'o weche mathoth. Kendo kata kisomo sigana mar jo-Israel ka gia Misri gidhi Kanaan, sama ne giwuok ne giparo ni yot. Kata kamano e wuoth ka gidhi, Weche mane giromogo nomiyo jomoko odong' e kor yo mok ochopo kama ne giwuok mondo gidhiye. Koro wuoth oting'o weche mang'eny. To kiny sani adwa wach wuoyo kuom wach mamiyo seche moko ji mang'eny kwano kwano ka gima Nyasaye onge. Kendo jomoko oseneno ka gima kata ka gilemo to gilemo gilamo ng'ama ok winjgi. Nikech seche moko wach moro nyalo dong' kod ng'ato ma time kendo hinye kendo oloye to onyalo go chonge piny kolemo to oyudo ka lambe ok ti mokwan ni Nyasaye onge. Kendo ji mang'eny osewacho ni jok kata kilemo to aselemo to ok ane gima lamo timo. Kendo kata okinyi sani kiny odi kanyo seche moko gik matimi osego chunyi ma kata wuok mondo idhi e kanisa tekni nikech iwacho ni kata kidhi e kanisa to ok ine lokruok. Wan gi joma osewacho ni kata kalemo to gima alamo ok ane nikech gik matimore na richo sana to alemo. Kendo jomoko be ose blame nyaka jotich Nyasaye ka gima wach ma jotich Nyasaye yalo ok en adier. Kendo gisekawo ni wach Nyasaye seche moko en mriambo. Wachno osedhi gi jomoko mokawo wach Nyasaye ka gima en aena tich moro amora ama be giseloko ni wach Nyasaye en business mok en adier. Gimomiyo Nyasaye nyalo ling' kata nyalo tamre ana malo nitie gimomiyo. Kisomo Muma mar Isaya 59 to wacho ni bad Nyasaye ok chiek madumone reso ng'ato, kendo it Nyasaye ok nok madumone winji kiywak. To richowa emopogowa gi Nyasachwa, kendo timwa mamono ema ogeng'onwa wang'e. Koro Nyasaye to nitie, kendo Nyasaye tie manochweyi, kendo Nyasaye wuon gik moko te mineno gi mok ne. Nyasaye entie. To nitie gima nyalo tame a malo mondo okony ng'at ma lame, kendo ma nyalo mone winjo lamo mar ng'ato. Nyasaye wacho ni enodog ma nobed kare mar bet to an noling' nyaka chieng' nayie timna mamono kendo dwaro wang'e. Tiende ni gimomiyo Nyasaye dhok maling' en gimoro ma seche moko atimo kata notimre momiyo Nyasaye oa. Kapok afwenyo richona kata richo dalawa to Nyasaye nyalo ling' ma kata lemo to ok odwok. Nikech kama richo nitie Nyasaye ok tiye. Gimomiyo iyaloga wach Nyasaye mondo ji yie kuom warruok nitie gima iluongo ni richo. Ma jomoko wacho ni richo en aena lifestyle mag dhano ma en mriambo. Nikech ng'ama jaricho ok onyal kia ni ojaricho. Nikech gik mitimo maricho ing'eyo. Nikech kidwa ng'eyo ni ing'eyo gik maricho mitimo, ti gik ma kidwa timo titimo kipondo mondo ji kik neni. Tiende ni ing'eyo ni gin gik maricho. Gimoro amora mitimo kipondo mok idwar mondo ofweny ni itimoga, gino en richo. Emomiyo itime kipondo. To sama itime, tiparo ni itime ni iriek, Kata kamano, en kod nyak mokelo. Koro wan gi ji mang'eny malamo Nyasaye ahinya, to nitie timbe ma gitimo ling' ling' ma ji kia to gin kendgi ema ging'eyo e chunygi ni gitimo gigo. Sama gitimo gigo, to giumo wang' ji oko ni gi joma beyo. Kata kamano, nitie gik mopondo ma gitimo ling' ling'. Nyasaye wacho ni magi gik momiyo dok mobed kare mar bet to ling' nyaka chieng' niyie timni mamono mipondogo mitimo ling'ling'. To gima rach kod gima kamano ni sama ng'ato time ling'ling' to pondo, lakini gik ma gigo dhi kelo to biro nenore adhara. Ma e gima timo miere kata mathoth. Momiyo ineno ka dala moro chon ne en dala mane dhi maber. Kendo inya winjo ka ngero moro igo e gweng' moro dala ka ng'ane Piny en mana piny. Magi e miere mane idewo e gweng'wa ka. Kendo magi e miere mane ikweche ka ji dhi kwayo chiemo, to kanyo e kama ninyiedhe tichwinye mor dhiang'. To sani kidhi tiyudo ka dala odong' gunda, kendo joma nonyuol kanyo osetho morumo, kata ka nitie modong' to jachien okeyo oko ka nyithi winy. Minya yudo ka moro odak e senta man e gweng'gi ema opange, to dala gi senta en kata kilomita achiel lakini ok onyal dok modag e dalano nikech gik mane otimre e dala kanyo olokre bugo machamo joma odak e dalano. Nikech seche moko rieko mane ji otigo e dalano ne gin gik maricho to ne gipondo ji ok ne nyal fwenyogi. Nikech wan gi jomoko mane othiro kajo kowadgi mondo koparo ni kothiro kowadgi koro eka kare dhi dongo. Mamoko nonego nyithind jomoko, moko nonego mond jomoko, moko nonego jomoko. e yo mar siri mar juok mar bilo. Sama ne gitimo mano, ne gipakore ni gin ema ginyalo, kendo ne gineno ni gin joma lich. Kata kamano, sama koro gino olokre koro oduogo tiyo gi nikech kizungu wacho ni what goes round comes round. Gimoro amora mitimo biro duogo ni in. Koro sani gino oduogo. Iyudo ka dala mane mwandu nie iye, sani koro mwandu go ok nyal ne. Mane onyuole nyithindo, nyithindo okethore. Olokre moko jokuoge, moko jokong'o, moko ngimagi rach, geno onge e nyuol. Jok mane oneg ne jomoko mondo oyud lowo mondo ogedie, tinde gin rowri ma wasumbini ma kata mon ok ginyal kendo mondo gigedgo e lowo mane oneg jomoko mondo odong' negi. Kendo sama ne itimo gigi, jok mane timogi ne paro ni riek. To Nyasach polo kod piny maneno weche motimo apanda, nosega neno ma nogolo lwete e dalano moduogo oling' thi. Owacho ni anadog kara mar bet nabed kendo naling'. Koro sama nyiyo Nyasaye oa moduogo oling' kasto oweyo mondo koro gik ma nitimo koro mondo onenre adhara to yie koro result ma koro inenogi nikech Muma wacho ni gima ng'ato ochuoyo gino ema okayo. Nichuoyo gik maricho, gik marichogo ema sani oduogoni. Omiyo jomoko kata ka wuotho to wuoyo kende kuom chandruok mokale. To kibedo kode kata kobedo piny kucho to ong'eyo gima notimo mamiyo gigi timore ne sani. To agoni Nyasach polo kod piny erokamano nikech Nyasaye ochiwo yo ma ng'ato nyalo aye gima kama. Nowacho ni nyaka chieng' ni yie timni mamono kendo dwaro wang' Nyasaye to in idware gi chunyi duto te ka koro chandruok oromo chunyi. Okinyi sani wawuok dhako moro ma seche moko chandruok mokale pek en gima time ma chunye neno chamo sum kendo owacho ni afadhali atho molo neno gima aneno ni. Seche moko gima timi ni ok timi nikech in iwuon ema nitimo marach. To seche moko otimi nikech kwaro kata babani notimo gimoro mok ni kare. Koro gik mane jonyuol otimo kata mane kwere otimo duong' sandi. Gisandi adier ma kata dag dichwo gi kwe otamore. En gima oketi ma in kata kokendi kaka koro in e odi sani to onge moro mineno e keny. Idak ka jajela, kendo idak ng'ama ichuno gi dak. Ichalo ng'ama lombo richo mondo oyie odag kodi. Gik motimoni nyiso ni onge kwe ma en go kodi. Wachno omiyo kata kibet mineno ka dhako wadu moro budho gi chwore ginyiero tipenjo jomoko noromo nade? Nikech in mari onge. Wan gi jomoko man gi tuoche moko ma gima time tamo nyaka chiedha. Kata ipime e osuptal to ok yudi. Kiluwo mos iyudo nitie gima notimre e rembgi ka. Ma lawo luwoga ji to keto tuoche marichogo to negogo ji e dalano. To chieng' ma inifweny kethoni mi iyie richo ma, mar chunyi, to iluong Yesu mondo owari, eka gino Yesu biro ketho. Nikech Muma wacho ni eka ginidwara gi chunygi. Sama ibiro dwaro Nyasaye gi chunyi ma iye, fwenyo ni onge chandruok mabiro ka richo kokelo. Ayub wacho ni richo ok honre ahona kata chandruok ok bi abiya nono, to dhano ema kelo ne en owuon chandruok. Tiende kata ka en richo momako joka ng'ato, nikech inyalo yudo ka dala moro kata obed dala ma nyiri osome, to nitie kit juok moro mar wang' maluwo nyiri e gundano. Ma seche moko en gima no achien, to kata ing'ama osomo mariek, iyudo ni be ikuodhi ni ijajuog wang'. Tami ta gini tima nade? To en gima no a mabor. Mano ing'eyo ni gima skul ok nyal golo e chuny ng'ato. Mano kata isom udaktari mibed ng'ama riek to juog wang' to dak igol e chunyi. Koro mano gima sandi. Moro be en mreche ni chode momako ng'ato ma kata obed ng'ama lich ma piny onego luor. Tiyudo kodwanyore kabisa nikech jachien no chiene. To kiluwo mos tiyudo ni gini en gima nochakore chien ma seche moko nokuodo wi jodalau mokuodo nyaka wi kwaru to in be okuodo wiyi. En jachien ma jomoko Nyaka ng'at ma pache ler mariek modhi skul miparo no dhano iyudo ka timo tim ok onego otim adier ma bende kata kendo en gima otimo kopondo. Moko dhi as far as moko nokendo mon moko to mon go nobiro gi nyithindo moko ma nyiri. Iyudo ka nyathi ma nyako ma nyathi chiegi ma nyathini mipidho iyudo ka ng'ato oloko dhako timogo richo e ode. Ki jachien odonjo e wiye, orondo pache. Gima timre e udi gin gik moko moketho miere. Wach omiyo miere odi mang'eny okethore sani. Kendo nitie tuoche moko maricho kelo mamiyo ot koyo omako ji te. Nikech sama dichuo kawo nyathine timogo richo, mae ng'ama wiye obaro. ma pache okethore. Obiro wuotho awuotha koriek kendo ting'o file kodhi ofis no ng'ama somo. To gik motimo to timo fuwo wuon wuon jachien chiene. Koro Nyasaye wacho ni nyaka in iyie timni mamono mitimo ga ling' ling' eka no ani malo. Gimomiyo gima itero e lweti ok dhini maber, nitie gima ni kodi ma kok Yesu wuod Nyasaye mowari moweni to onge kwe. Ne jawer moro wer ni kionge Yesu kwe onge, kata riemb ndege kwe onge. Wan gi joma nigi mwandu ma ka mwandu nyalo kelo kwe to onego odag kod kwe. To kata ka en gi mwandu to kata ode gi kinde gi chiege mokendo en lweny gi ywaruok ma ng'ato nindo mni rumne. Ji romo ka paka gi guok e ot kendo ng'ato kodonjo to idonjo mni rumni ok iwuog wadu. En lweny ma ji dwa negore. Mwandu to nitie monego ji cham ka ji nyiero. Gima okelo pogruok momiyo nyaka jorieko ok nyal winjre e wach ok en aena wach matin. Seche moko kelo mosebedo ni nopogo nyaka mamani gi babani. Ma seche moko mamani nodhi gi nyithindo moko, babani odong' gi nyithindo moko. Nopog nyithindo diere. Ka jachien odagi ni jonyuol ok dag kod kwe. In be gino oluwi. Gima nyalo golo ng'ato e gima kamano ok en lem alema. En dwaro warruok manyalo golo richo mane okelo chandruok e remono mondo owar chunyi. Kendo jomoko blame mondegi, moko be blame chwogi. Kok ong'iyo to gima timani oa kanye, to ang'o mokele? Nikech gima onyalo timi mane otimo dau, to in be otimi, to kar mondo ine gini kaka nobiro, to i blame ga ng'ama udak go. Non gima timi mosebedo nitie kama gino aye. To kidwaro mondo iwuog e wachno, dwar Yesu Wuod Nyasaye mondo owari. Be mano ema omiyo inyalo warruok. Kendo ago erokamano ni Lolwe TV kuom chiwo nafas ma koro omiyowagi kaka jotich Nyasaye mondo wayalni e odi kanyo nikech nitie jomoko ma kata kanisa ok onyal dhi. To Nyasaye otimo ng'wono kendo Nyasaye ogwedho Lolwe TV mang'eny nikech kata kok idwaga dhi kanisa nikech ing'e ni ibiro yalni adiera to Lolwe oketowa owuoyo kodi kibet e kom e odi kanyo kendo wanyisi adier ma kotami donjo to mana wachni. Kendo wan wayaloni ma kata inindi od malaya tichiew gokinyi koro itwe tawel e nungoni ot mok odi tibet e sofa to wawuoyo awuoya kodi ni wa gima itimono en richo onego wari kendo en fuwo. Kech kidwa ng'e ni gino fuwo, iwe chiegi gi nyithindi ka chandore, tipango ot ne dhako mok chiegi, titiye gi mwandu mang'eny molo mwandu mipuonjogo nyithindi e skul. To kiduogo ti bende inena ni in sawa. Aa, mano lal. Onego wari mondo timbe ma kamago iwe, ibed ng'ama oriere tir mondo ikony odi. Agoni Nyasach polo gi piny erokamano. Nyasaye wacho ni anadog kara mar bet ma analing'. Donge ineno osiepna kilemo to dwoko onge? Nitie gima ogeng'o lambi mondo Nyasaye kik winj. Seche moko en timni mipondogo maling'ling' ma ji kia. Kata ka in dhako, seche moko ilamo kata Nyasaye mondo okony odi, to dwoko onge. To kiluwo mos, to ibo nitie gimoro mopondo ma in ema ing'eyo e chunyi motamo Nyasaye dwoki. Kawuono yaw chunyi mondo ilokri, idwar Nyasach adiera. Nyasaye ma ng'ato fulo richone koa e chunye ma iye. Kata isetimo richo machal nade, Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye pod weyoni aweya motimni maber. Okinyi ni kiwinja maber to onego inon gimomiyo weche ok dhi kodi maber. Wan gi miere moko ma kata kokende nyar ng'ato to odonjo ka en nyako ma jachia ma dende ler. To bang' dweche adek ang'wen higa achiel, dalano ochamo dend nyar ng'ato ma kiromo kode to chal skeleton. Ok ochal nyako ma nying'eyo ka donjo e dalano. To mano gima timore ji te man kanyo. Nikech nitie gima chamo ji e dala kanyo. Muma wacho kinde moko nitie piny machamo joma odak e iye. Nitie jo miere machamo joma odak e iye. Ma kata ka in, kata ka idonjo kanyo, seche moko kata ichiwuoyo kendi to kendi kitiyo tich maber. Ma seche moko mwandu ni e lweti nyi iromo gi wuoyi moro koro kendi to inyo kendi kitiyo tijeni mabeyo. Seche moko nyo ndiki kata nyi timo tiji moro kata e ofisi. To kitedo e dalano kitiyo koro higa achiel to tijino okethore miduogi dhier midak maisha mar chandruok gima nyo onge kapok nyo kendi kanyo. To nitie gima timre dala kanyo mok dwar gima ber kuom ng'ato. To king'iyo dalano kata gin dala ma ji osomie to onge ng'ama chamo sombe. Wan gi dala ma ji osomie ma kiwinjo to macha dokta, sijui macha japuonj, sijui macha lawyer, sijui macha ang'o. To king'iyo lawyer gi jopuonj gang'o, gi joma ok chal joma odhi e skul odak marach. Kendo tich ma gitiyogo konygi adier. Gin agina kisran, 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 ma onge ng'ama nyalo neno ber mar tije. Nitie gima notimore mokelo wachni, ma mano beyond riekoni, mano dwaro Yesu kende. Mwabiro lamo kodi ka sa oromo. Kibe ineno adier ni gik miwacho gi to tima. Ang'o mariek man kod obwongo monego cham obwongo? To jachien otama e tich mana asomo. Momiyo atiyo tije mag agoko. Wan gi joma kunyo mtaro gi digri. To wan gi joma ting'o block ma 9 by 9 digri. Osomo oriek onego oti tich makonye. To chandruok momake otame e tich. En kamoro komanyo tich ok onyal nwang'o. Kendo kata oyud tich maber to ok ndike. Otiyo dwe achiel to osechunge. Oonge kama omak. Wach momiyo kata koneno jok mane gisomogo to opondo nigi. Nikech ngima jogo ok chal kod mare. Gimoro ochung' mbele ne en gimoro amora okuogne. To kawuono ayalo Nyasaye mantie. Ma kifwenyo e chunyi tinyalo yie mondo Yesu wuod Nyasaye otimni ng'wono. Mano kata ibedo nyako. ma nyiri mbeseni osedhi tedo te nyaka mane usomogo kiromogo to nigi famili gi to in yie ma jachien odieri kindgi no ok idhi tedo. Kendo kata iyud ng'ama ber ma pache ler, ng'ama olong'o monego dag kodi, to uchako maber to utieko marach. Kapok uchako dak to lweny osewuok mukethoru muweru gi ng'ano mok uchak uwuo. Wan gi ma jachien osando ma kata oyud ng'ato mo oyie ma giwinjrego ni kende to ka dakika ogik ma koro weche oselos monego otimre to koro simi ema ng'ano ok mak komako to oyanyi ama ondikoni messages maricho richo kendo onyisi ni marwa kodi orumo. Nikech jachien man kuomi odagi ni ok idhi tedo to chwadi ma kata gokinyi sani kayalo to tedre kendgi Ka wasumbni ka kendo otamo, to ng'at ma onego odag dhako, jachien odagi ni ok inyal kendo mibed gi chiegi. Kendo ikendo to mon weyi, ikendo to mon weyi. Gima rach mitimo ni mon gi be onge kata kamano. Spirit no odagi ni ok inyal kendo ma dhako dagi. Mano gima okalo rieko ni gi tekoni. Mano dwaro Yesu kende. E jal man gi teko mar golo ng'ato e gima otamo riekone. Kawuono ayalo wach Nyasaye manyalo nyalo yie chunyi. Mawach ni adier wach miwuoye ni to tima. An ema kata pango nadhi dala to ok timrena. Wan ng'ato man ka pango, odak maber kama opangeno. Kendo kidhi ode tiwacho ni ng'ato e dhi maber. Lakini onge chieng' ma jali nodhi e dala matim gima nyalo neno. Kopango nodhi dala to kisran. Moko be jachien nochido chunygi gidok e mier. Odak oko ka gima kama odakieno manie thurgi. January to January ok odhi dala. Ma kata ka en dhako gi chuore modak e area moro, kata gidak moni plot moro, to ji te dhi dala to en imiwe kifungu e ode. Kendo jirande ong'eyo ni min ng'ane gi wuon ng'ane to ok dhiga dala. Ma kata koromo December koro ji oloro tije ng'ato ng'ato dok dalagi. To in ema ji weni kifungu. Ni ka iritne kifungu ing'inaga odano. Tibe inyisa ni kidhi kiduogo tikelna gweno. Ka gima thuru onge. Jachien oloro yori mar dhi dala odagi no kidhi. Wach momiyo jomoko nitie ma kata sani kayalo ka tibet gi nyithindi machiegni rom kodi age king'iyogi to gidongo to nyithindogo kia dala gikia dala kendo king'inyise ni gidwaro mondo itergi usago tigolo wang'i kidhi lokri mager ke jachien otami nok idhi dala wan gi ji modak maber Nairobi kata Mombasa kata mana Nakuru kata Kisumo kata Eldoret Moko gero nyaka homes gi e town to dala kama onyuole to kata ot ma 10 by 10 jachien odagi nok oger. Wach omiyo miere mang'eny kidonjo tiyudo ka bungu ema oyugno. Iwega ni ji notho e dala orumo ka jachien otamo ji gedo. To mera kiromo kode oko en gi gari ma tiende duong' kendo en ng'ama neno ka ng'ama dhi maber. Omera ka ng'a jachien otami gedo dalau kata idak ka DC oko To jaluo nogo ngero thuru lo yieng'o. Chiemo no gi kama koro jok misungri ni gago dwa teri dala kama ni aye eka wich kuot nonen. Koro nitie Nyasaye minyalo dok e nyime miwach ruoth okane kanyalo kalo kokinyi bedo jakora to Nyasaye no en ja adier ok olokre. Obiro timoni maber gokinyi sani. We luor kata bed ni gino osedhi kodi ma koro luoro moro omaki. Nikech nitie gima nyalo timi ma koro ipondo ni ji ma ka ji ineno ng'ama ong'eyi tipondo. We pondo nitie Nyasaye manyalo goli kanyo. Okinyi ma kawuono ibiro yie mondo walem kodi nikech Nyasaye ne wan go ka. Kendo gik motimo dongo kendo onge gima tek matame. Kata otami nyathi ma nyako, In ema isomo e dalau to in ema ichandri moloyo jomoko somo. Kendo jomoko somo ema ikwayo mondo okonyi. To in ema nopuonji misomo ka ji ogedo keto geno margi kuomi. Jachien nolawi gi skul momaki oketi mokichal ng'ama odhi skul. Kendo riekoni o jachien oketho. Nyasaye pod nitie. Mwanyalo a kodi malo motiek achaya gi wichkuot. Kata iyanyi. Kata ibedo nyako maduong' e dala. Ma nyithindo ma itoki ochayi kendo giwuoyoni marach. Nikech gin gin go karegi in to kari onge. Kendo kata ka uromo to giwachoni weche moko mag achaya mok giluoro kata gima giwachoni. Wachno omiyo iketo sigu e kindi gi nyithindu ma kata kama gintie ok idwar ni idhiye nikech ineno ni gichayi. Tie Nyasaye maduoko geno kama geno onge. En onyalo umo lake manyeri kendo mochak otimi ibed ng'ama igeno. Kata ji osechayi ma ji osewacho weche maricho kuomi, Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye pok owuoyo marach. Dhano ema owuoyo. Weche dhano we chandi, nitie Nyasaye ma kowuoyo to weche te ma ji osewacho lokre nonsense. Nyasaye kowacho. Kata bed ni ng'ato nokuong'i monyisi ni in onge ber ma nine, ma gino odong' ka chami nikech ne owacho koa e dhoge. Nyasaye kowuoyo gokinyi sani midonjo e wachne, weche mane ng'ano owacho lokre takataka kendo ok nyal tiyo e ngimani nikech wach Nyasaye is final. Gima Nyasaye owacho e final, mag dhano to Nyasaye nyalo ketho. Koro agonu Nyasaye erokamano. Gimomiyo Nyasaye oling' mok owuo en ang'o? Ing'eyo gima nitimo maling'ling' mitamri lokri mondo iwe. Gimomiyo ilemo to Nyasaye weyi aweya chandruok nitie. Dog e chunyi ma iye, nyis Nyasaye Ruoth afwenyo richona, wena kawuono nikech Muma owacho ni nyaka ginifweny timgi mamono, giniyie timgi mamono kendo dwaro wang'a, to ginidwara ka gineno masira. Kendo kara chandruok richo nyalo miyo ng'ato ne masira. Kendo tim mamono nyalo kelo masira e dala moro. Tim mamono nyalo kelo masira e ot moro. Miyudo ka kata mwandu kata pesa ema odonjo to pesa ni ilare ma ji gore ma ji ywag ma pesa ni rum ok okonyo ng'ato. To kinyi ma kawuono adwa lemo kod ng'ato ka ng'ato mobet piny manena sani. Bed ni gino osedhi kodi osiepa miwinjo ka in kata kiwuotho tineno ka gima ok in dhano e kind jowadu. Duok choke chak inwang' chuny mar yie. Ichok chunyi nikech adwa lemo kodi sani. Nyasaye pok okwani takataka. Kata iseneno ni in useless ma koro chunyi neno mondo itho. Idwa ni ideri nikech seche moko dichwo oringo weyi gi nyithindo kaka itim onge. Nyithindo sani dok e skul, in kata kaka mari dhi skul onge. Adwa lamo kodi Nyasaye ma yawo yore. Adwa ni ibed gi yie odi kanyo, kama inenano. Gimoro amora miwinjo ka tek kata masandi, yud yie e chunyi ma iye. Mondo walam kodi Nyasaye gokinyini. Nyasachwa ni kodwa ka. Kendo awinjo tekone ka nitie, obiro timoni gima idwaro. Kata obed kwe mar ot ema ikoso, obed ni itiyo to tich ok okonyi, obed ni in ina ng'ama kisran oluwo ma kamoro ma idhi onge kwe mineno, bed ni oketo rejection spirit kuomi ma kama idhiye ji ok dwari, Nyasaye mwadhi lamo kodi dhi timoni maber. Koro adwa ni iyud chuny mar yie kendo iwinj ka chunyi oyudo ni idwa go chongi piny kama inena e odi kanyo, go chongi piny, walamie kodi Nyasaye mokete e studio gokinyi sani mondo wane gik ma Nyasaye dhi timo e ngimani. Go chongi piny mondo walam kodi Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye ma Nyasach Israel, ma en janeno mari mogo chonge piny kuom wach matek ma jasigu Satan sando kod ngimane. Nyasaye osefwenyo richone kata tim manade momiyo iseling' kok iane malo. Kaka jatichni alandi kakete e lweti, wuora mondo irie badi ne dhakoni gi dichwoni, itimne ng'wono. Irie badi ne nyakoni japuonj, ilochne wuoyini. Jaduong' ma koro okulo wiye piny ka kwayi ng'wono, Ruoth amalo ilochne. Aseketo janeno moro ka moro e lweti gokinyini, mondo irie badi mar nyalo mar teko, ilochni gi wach ka wach ma ng'ato ng'ato osefulo e nyimi, a Nyasaye. Erokamano kuom timo nikech in Nyasaye mok lokre. Duong' kod pag loch odogni ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ne Nyasaye mwaselamo. Bed ane gi yie chunyi ma iye kuom Nyasaye mwalamo nono ja adier kendo ok lokre. Gima otamo dhano nyalre kuom Nyasaye. Yie kuom Nyasaye. To mana kaka jawacho pile, amalo dwar ane kanisa kama iyale injili mar Yesu Kristo mondo idhi kanyo iwinj wach Nyasaye manyalo konyi. Amalo idwar kama iyale wach Nyasaye, donj e kanisa miyale injili mar Yesu. Ibiro winjo wach Nyasaye mabiro medo gero yie mar chunyi to ibiro chopo e gik ma ne ji wacho ni ok nyalrego. Koro atieko kachako afulo nyinga, an Bishop William Abol, an ja Alego Moro Malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Olympic Kibera, kendo e piny Kibera e kama en e kanisa kama atiyo tich Nyasaye. Ka in e piny Nairobi ka to dwar mondo ibi kanisa kawuono mondo warom. Kichopo town kaw gari namba aboro madhi Olympic. Lor Olympic stage kama gachego lokre, namba na mag simu ni screen ka go mondo wa direct ka kichopo e kanisa kama wantie. Ka in e piny Kayole, wan gi branch mar, marwa e piny Kayole kanyo. Kigo simu wabo direct ka kichopo e branch marwa ma Kayole. Dandora wan gi branch Dandora kanyo. Ka in e pinje mag Siaya, e piny Ugenya Sega, kata in e piny Imbo Usenge, kata in e piny Asembo Ayude, in e piny Kabondo, kata in e piny Ng'iya, kata in e piny Barding, wan gi kanisni kuonde mopogore opogore. Kigocho ka in machiegni gi area kama kanisa wa nitie, wabo direct mondo ichop kanyo. Koro namba mar simu maga en 0721 280025, 0721 280025, Airtel number 0782 495 083. 0782495083. Uh, inyalo yudo puonj maga e wach e YouTube account mara. An gi YouTube account kama be nitie wach Nyasaye gi messages mang'eny masepuonjo manie account kanyo. Ki subscribe Bishop William Abol, mano e nying matiyogo e YouTube, Bishop William Abol. Ibiro yudo puonj mang'eny mag wach Nyasaye kanyo mabiro gwedhi. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.